Jaramogi Ajwang dakika ena abiriyo tok saa adek mar okinyi manyiso ni wasedonjo achiel kachiel e chenro mar mbaka oromo kinyi ma kawuono. Kaka pile chenro mar mbaka oromo chakore saa adek mar okinyi nyaka mol kanyo saa abich mar onyango. Kata kamano antiere kae mondi mar mondo mi ami chal mar fwambo mago weche ma waluonu odiochieng' ma kawuono e kor gwenge mopogore opogore e pacho kae. Weche mibobedo ka ineno e weche wa manyien mag odiochieng' ma kawuono. Ka wachako chal mar fwambo nyaka Jaramogi Ajwang odiochieng' ma kawuono jatend duond bura mano mar Wiper Kalonzo Musyoka okinyi ma kawuono nitiere mich mano miluongo kanyo kod dongeri bobed ka imiye mich mano mar the Peace Ambassador of the Year Award mibobed ka imiye mano kar romo mano mar Kalonzo Musyoka Command Center mayudore buore Nairobi kae kar saa abich mano mar okinyi ma kawuono. Ka bende odiochieng' ma kawuono iwacho kae ni Kalonzo Musyoka omi mich makamano mano mar the Peace Ambassador of the Year Award kaluwore kod kaka osebedo ka onyayo wechego mag keto kwe pacho kae. Ka bende e kinde mane imiye ibobed ka imiye mich makamano owach kanyo ni en achiel kuom jogo mawuok e pacho kae makoro imiyo mich makamano e kinda pinje mag Afrika kata piny mangima ka iwacho ni en ka achiel kod jo Kenya mamoko iwacho kanyo ni en gino makare ahinya ka en achiel kuom jo Kenya makoro yudo mich makamano mano mich mar the Peace Ambassador of the Year Award. Ka bende kinde ma Kalonzo Musyoka biro bedo ka kawo mich makamano ibobed ka otene kod jotelo mopogore opogore mano ma oriwo kanyo jatend DAP-K mano Eugene Wamalwa wantiere kanyo kod mane en governor e county ma Kiambu Ferdinand Waititu ka achiel kod jatenda duond bura mano jagoro mongirore e duond bura jagoro mongirore jagoro e duond bura mano mar Jubilee mano Jeremiah Kioni ka achiel kod mano kil kata advocate Ndegwa Njiru kod jokanyo mamoko mag od bura biro bedo ka ateno Kalonzo Musyoka odiochieng' ma kawuono mibobed ka imiye mich makamano. Bang' kosemiye mich makamano mano jagoro maduong' mar Jubilee Jeremiah Kioni to kosemiye mich makamano jotelo go duto biro bedo ka yuoro mano ik kata alama mano mar Joy Adhiambo mibobed ka itimo mana alam ne ringre mar Joy Adhiambo mayando wito ngimane ka alam makamano ibobed ka itimo mane kanisa mar New Life SDA Church mayudore Ngong Avenue buore Nairobi kae kar saa aboro mar odiochieng'. Mago duto nyaka Jaramogi Ajwang wabobedo ka waluonu odiochieng' ma kawuono. Kopogore kod mano wach machielo mabende waluonu otudore kod romo mano mar nyayo weche mag kwe kata launch of the Peace Building and Preventing Violent Extremism in the East Africa Program. Ibobed ka iyango kod jagoro mongirore migao mochung' ne wechego mag arita mano Raymond Omolo bobedo ka ojiwo wechego mag keto kwe ahinya to e pinje mag Afrika. Ka bende awabobedo ka waluonu chenro makamano mabiro bedo ka timore kwetu mane boma ma Nairobi kawuono kar saa abich mano mar okinyi kata mar onyango ma kawuono kama jagoro mongirore migao mar arita Dr. Raymond Omolo biro bedo ka yango mano chenro mano mar keto kwe kata building peace ka achiel kod geng'o timbe mag maundu e pacho kae. Kopogore kod mano nyaka Jaramogi Ajwang wach machielo mabende waluonu e chal mar fwambo kaka pile ang'eko ni mana matin moko kuom gigo ma waluonu odiochieng' ma kawuono. Mineno kae ma en jatend migao mochung' ne wechego mag thieth e pacho kae mano Dr. Debra Mulongo Barasa. Odiochieng' ma kawuono nitiere romo mano mar 26 mar clinical officers mabende chakore odiochieng' ma kawuono tarik 13 dwe mar 11 higani kendo biro bedo ka dhi nyime nyaka tarik 15 dwe mar 11 higani mane magawa moro e county ma Mombasa. Emomiyo odiochieng' ma kawuono jatend migao mochung' ne wechego mag thieth Dr. Baraza mano Debora Mulongo biro bedo ka yawa yanga romo makamano mano mar clinical officers romo mar 26 magi biro bedo ka gichako ayanga odiochieng' ma kawuono e county ma Mombasa. Wach machielo mabende waluonu e county mano ma Kisumu odiochieng' ma kawuono mano city manager ma county ma Kisumu mano Abalawanga obiro bedo ka otwaka mano kotudore kod mano kaka gichope winjruok mano mar kotudore kod kar yiengo nyamburko mano mar Molem Bus Park mayudore Nyamasaria mano e county ma Kisumu. Odiochieng' manyoro ne nitiere twaka mano mar poro wacha mar mondo mi gichopane winjruok makare
kod jokanyo mabende ochung'ne kar yiengo nyamburko mano mar Molem Bus Park e kaunti ma Kisumu. Twak makamano mano mediation talk norumo midhiambo manyoro. Odiochieng' ma kawuono Abala Wanga biro bedo ka leronwa moko kuom winjruok ma gichope mano motelo ne chako tiyo kod kar yiengo nyamburko ma Molem Bus Park. Kinde mokalo chien nosechako tiyo matin kata kamano nodogo lore kaluore kod ywaruok makoni kod kocha. Wabo bedo ka watudore kod jofwambo magwa e kaunti ma Kisumu mar mondo mi wawinjani matut kotudore kod ler ewi kar yiengo nyamburko ma Molem mayudore e kaunti ma Kisumu. Wach maluonu e kaunti ma Homa Bay odiochieng' ma kawuono en kotudore kod chenro mano mar keto pi ma ichano keti mano e kar chung' od bura ma Rachuonyo mayudore e kaunti ma Homa Bay. Mane momiyo bad migawo mochung'ne keyo pi e kaunti ma Homa Bay mano kata Lake Victoria Waterworks Development Agency odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka gichako chenro mar pi e gwengego mag Rakewa mano mayudore Rachuonyo e Rachuonyo South e kaunti ma Homa Bay. Ka bende chenro makamano mar pi muonyo omenda maderom milion 9 monego bed ni keto godo pi maler ne jodak mano mag Rakewa community mayudore e kar chung' od bura mar Rachuonyo South e kaunti ma Homa Bay. Jafwambo maro e kaunti ma Homa Bay Ali Abich luono wach makamano achiel kachiel. Kopogore kod mano, wach machielo mabende waluonu e kaunti mano ma Migori en wito taka mag plastik e yo makare. Kinde mathoth wang'eyo ni taka mag plastik gin achiel kuom taka makinde mang'eny rocho alwora kendo ketho alwora ahinya. Mane momiyo kaunti ma Migori odiochieng' ma kawuono ten kaunti ma Migori biro bedo ka yango yore mopogore opogore ma inyalo wit godo taka mano mar plastik e yo makare mar mondo mi kik chid alwora kata kinde ma iwitogi to maybe ginyalo bedo recycle kata inyalo ti kodgi kendo mar mondo mi alwora kik kethre. Mane wach ma jafwambo marwa e kaunti ma Migori George Juma luonwa odiochieng' ma kawuono. Nyakwara Mugia Jwang' weche mathoth bende pod waluonu odiochieng' ma kawuono matimore kor gwenge mopogore opogore. Ka bende nyaka sani nitiere achich machielo mano maki kitudo kod nek mano mar Willis Ayeko. Willis Ayeko wang'eyo ni ne en HR manager mano mar kambi mar Wells Fargo. Mano yudo ringre mare kowiti mano e thidhna mano mayudore Nyamninia e kaunti ma Siaya. Nokwany ringre ne tarik 23 dwe mar 10 mano mahiga ni to nyaka sani obila ka achiel kod DCI osebedo ka timo nonro matut mar neno ni achije duto ma itudo kod nek mare omaki. Odiochieng' manyoro no mak achich machielo moyang nyinge kaka Samuel Onyango ma jahigni 52 mano make gwengego mag Doho mayudore Kisa West location. Ka bende kanose make iwacho ni en achiel kuom achije ma itudo kod nek mano mar Willis Ayeko. Mano yudo ringre mare ka weta mano e gwengego mag mane thidhna moro mayudore kaunti ma Siaya. Mano Samuel Onyango ma jahigni 52 nyaka sani koro pod odinne e tesendo bila e kinde ma pod imedo tim nonro matut mano kotudore kod tho mano mar Willis Ayeko. Nyakwara Mugia Jwang' mago duto waluono odiochieng' ma kawuono kendo inyalo bedo kod geno ni kuku ka achiel kod tiendgi ibiro bedo ka iwinjo kata ineno weche manyien duto mago odiochieng' ma kawuono. Yiena mar mondo mi akaw yoyo madundo gi sani bang'e taduoko twak mar ariyo e chenro mar Mbako Romo. Kik idhi mabor.